Okay. Koringena da konyo siepna. Ingeni jowa wacho ni kene jasiasa kiko bede lwet jasiasa. Adieri makende. En ni pesa tem ichoko from osuru mar japiny. Ni lwet jasiasa. Kochakore gi ker. En lwet jasiasa. Wachoko osuru within the national government. Motel executive no jok moyiere executive. Jatende executive maduong'. Jogi kaponi gin jo katiba gin jo sheria to ningo gikonyo kanyo. Kich wacho ni keni jok moko jo executive to jok moko jo siasa. Ada paro ne. Executive ma Kenya motelne gi President William Ruto. William Ruto gi jalupne. Gin jo siasa nambadi. Number 1. The second level mipoge pesa main county government hotelne gi jasiasa migone ombulu gi ang'o. Omiyo koponi wacho niya nodore jok matiyo obed mok jok siasa to kare jogi no ningo propose amendment mondo governor gi president kik yier gi kura. Oningo bed kamano ni ok yier gi kura. Oyier gi kura to migi role mar executive. Ema wacho niya. Kone no yier gi kura to keti legislative arm of government. Political expedience mi wecha. Okonya yiero level mobede. Nikech ka president biro to ji kwae barabara to nyalo wacho na dhi miyo barabara. Macha dong political experience kare. Ka governor dhi kamoro to wacho ni idwar mondo okuny na pi to ji kwae to jok ma kwae gi gin jok mogone ombulu. Then that political experience still applies. That's what we are talking about. Koro ka jogi dwaro ni mondo walok gini to karo ng'iye ni to okinyal yiero ji te migone gi ombulu. Katiba ni was wrong e gimo miyo wacho. Omiyo joge wa ma protect katiba oningo konywa propose amendment manyalo konyo japiny. Osiepna ni winjore kendo yie koda niya ni CDF osetiyo maber kuonde moko. Owacho ni oseloko gik moko matimore. Penjo mano oningo gipenjre. Koponi be gidwa ni gi represent raia. To gipenjore ni to gima ntiere ni oningo wanege kuso wamede teko kako dhi mbele. To koponi waneno ka ntiere kamoro ma katiba ntiere goro marach. To gin ne gimedo wateko mondo kanye motimre nade mondo walosi. To kinyal biro kai wacho nango no jasiasa mogone ombulu kik bed ni machako kawo pesa japiny to nyise kaka odwa nopogi. Mane gima timore. Parliament ma decide on budget. Tok mana parliament ma Kenya. In the UK ma bende discuss budget including in the US. Take bolo ne pork barrel. Nitiere kata jok medo ko bede budget committee to kama gibede no pork barrel no en gimoro miwacho ni wambende waketo gimoro lakini nikech wan mo wayango dhiang. Wambende yudane kaka gimoro dhino okore kocha. Walogoremo. And it is constitutional in those jurisdictions. Anyisi adi. Oja wacho niya nikech wanyisi for example on last parliament na bedo a budget committee. To kana bede budget committee samano wabedo kacha mipogo pesa. Nitiere pesa mabiro kanyo makoro onya wacho ni golna ne pesa no kanyo. Tambende iketa ne moro madhi Migori. Ketane moro madhi Kisumu, ketane moro madhi Ginene koni. There was nothing wrong with it. Nikech kaka o pesa no, the question any bodhi timu gicha. Bono wacho. In fact, no wa introduce gimoro manilongo niya public participation. To no waketo pesa ma waweyo mar public participation. To public participation, what we were doing with it. Ma is the right thing, keeping dogi to bunyi sin samoro pogore. Ne wanyalo yiero counties higa ka higa higni abich no kawo counties 12. To walorore kwatimo public participation. To mondo miwa mi teko budget manikalo county ne dhi to diero gik magidwaro. Kech kwa dhi Migori onge kaka ja Migori bu wuoye gi jo Mombasa. Jo Migori wacho margi. Ka dhi ir Mombasa onge kaka gibu wuoye kata mar jo Kilifi to gin jirandgi. Gibro wacho to no waketo budget wacho ni percentage ni obokero 1 billion mo obro miyo county no. Priority projects gi magikawo. Koro higa ni counties 12. Higa manyien county kamano. Tunwaluo remiyudo ka 47 counties not for none. No yudo. In the spirit milungo ni pork barrel. Omiyo jowagi. Kagidwa ni mondo gi protect katiba. Tunonigo gi protect what is working. Kizungu mayot we wacho niya don't fix what is working.